Penj laktar ka okelni gi Sensodyne. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Ageno ni rio maber kamora mora ma intiere en gamorna mar bedo kodi odiechieng' ka wagomba ka wang'io kaka wanyalo bedo kod ngima makare nikech ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno, amor mokalo mar rwako wendo wa kendo profesa wa kaka nange koni e radio Ramogi odiechieng' ni kawuono wadhi bedo kod profesa Usur. Na nyisi kata nange koni twak mwadhi bedo godo to yiena mondo mi arwake kaito en owuon obro nyiso wa twagno kachiel kod nyinge kod lony ma entiere godo machiegni prof. Ero kamano. Yes, and Joakim Osur, aja Ugenya, and daktari mosomo weche madhi gi weche hera gi nenruok e yore del. Yes. Chieng' moro ne watiere kod penjo chenro ni daktari kaito ng'ato nopenja ni to weche mag hera kata weche mag bede achiel weche mag timo hera bende en gimoro ma ng'ato nyalo dhi ne skul ni dhi somo. Daktari pimnwa kamano matin kapok wadonjo e twak ma kawuono. Ing'eni ji mang'eny tuo to gikia. Tuoche mag hera gimiyo kata ji tho, negore. To nitie seche moko ma iwinjo ka ok inyal timo hera to bedo kamano nikech in gi tuo moro maduong' e dendi be. Ineno tuoche ka tuo mar sukari, high pressure, nyalo miyo ng'ato ok nyal timo hera to kia ni en gi tuono. Koro kobiro to arange to yudo ni en gi tuoche moko. Koro weche mag timo hera affect all aspects of life. Emomiyo nyaka wasome. Ma idhi e skul mwacho ni to adwa mana puonjora ma kendo nitiere point mikelo ma mor godo mokalo ni samoro ng'ato nitiere kod tuoche mopogore opogore ma otemo kaka dhano to samoro ok onyal. Koro nyalo woro to en ang'o matimore kare entiere kod tuo. Topic midwa ni wawuoyo odiechieng' ma kawuono en mane? Kawuono wadwa wuoyo ewi ka ng'ato Jaherani otho, ibedo widowed, waluongo ni ichiliel kata chuor liel. To ang'o ma koro onego bedi e yore mag hera gi? Ema wadwa wacho kawuono. Mana kaka iwinje no nyakwa Ramogi ajwang' e chenro mar penj laktar kod profesa Usur kawuono wang'inyo e dok e hera bang' tho mar Jaherani. Nikech daktari osipimonwa nitiere gik mang'eny manyalo timore e kit ngimani po nono ni ok ibede achiel kata ionge weche mag hera. Nitiere moko mabeyo moko bende maricho daktari. Ka wadwa ni mondo wadonje e twagni, ang'o momiyo ineno ni topic ni en important? Ing'e ni Kenya ka nitie joma mege 8 million ma chuogi osetho. 8 million widows. To ganadha gimoro 2 million mag chuo ma mondegi osetho. Matiende ni chiegni 10 million gin ji ma either chuore osetho or chiegi osetho. Mano en population maduong'. To ng'eny gi gin mon nikech chuo mostly thoga earlier than women. Yudo ni ng'eny mon iweyo gi chuogi. Moko iweyo kapod tindo kabisa. Koro koweyi kamano, ting'e ni ne kata usekenduru ndalo moko, nyalo bedo kata higa achiel, nyalo bedo higni 20, 30. Pod in ng'ama dhano, itimo nang'o? Ichako kure? Ji biro e clinic seche moko ka chuori osetho, ne in kata gi family planning method moro. To gibiro gipenja ni to koro agole kosatim nang'o. Matiende ni gino chandogi. Jomoko be iwinjo ng'ato chiege otho kata chuore otho to nene kowuotho gi ng'ato. To ji chako mana wacho ni to ma ng'ama nade ni. Kara nyocha dwa mana ni chuore otho mondo tim kamano. Matiende no ok ginene ka ng'ama en dhano manyalo bedo gi gombo. Ginene ni en chuore osetho koro kata chiege osetho.
koro nego beda kamano. Matiende ni nitie stigma moro mabiro gi weche tho koweyi kapod itin kata koweyi e age moro mapod idwa ni mondo ibed gi jahera. Ikele maber mokalo kendo aero line mar population kata kwan jogo ma johera gi osetho 1,10,000,000. Mano en population maduong', mano en kwan maduong' mokalo mar oganda mok wanyal wuondore ni gionge kod dwaro, gionge kod nikech dhano en dhano daktari. To ponono ni weche gi ng'ato wuondore awuonda ni gin weche ma ok onego bed ni wuoye. Chandruok mage ma ng'ato nyalo bedo godo e obwongo ne kata e chunye kata e dende. Nikech emomiyo watiere kod twagni mondo mi kawuono wayaw wachni kendo wagoye mbaka. Nitie waluongo ni mental health, gik mamiyo ng'ato chandore, chunyi chandore, ni dokteri ang'o. Inyalo bedo gi iduongo nang'o gi dholuo, achiedh nade. Kihondko. Nikech ikia ni tim nang'o. To loneliness be, ing'e ni kosekendi, ing'iyo gi bedo gi ng'ato miwuoyo go seche te. Kata en odiechieng' otieno, seche moko udhaw, seche moko umor. But gima duong' en ni nitie ng'ami wuoyo go always. Ng'ami nyalo go ni simu ka chunyi chandore. Ng'ami nyalo ywakni, ng'ami nyalo dhawni. Mago gin gik ma important in life. Koro koseweyi kamano, ing'e ni chieng' ma ji iko cha ji promise ka gik mang'eny. Wabiro bedo kodi, akia ang'o. But the next day, kaliel orumo. Then you realize ni in kendi. Ikia kamichakie. Kata kidwa go ni ng'ato simu, seche moko kigo ni ji simu to giparo mana ni koro idwa miyo gi shida ni. To joluo ne nigi weche matek kuom ng'ama olalo jaot. Ok yie ni kata mondo idhi e dala ng'ato. Ineni ka ng'ama an outcast. Akia ni ne gineni ka ng'ama oneko. Matiende ni in kendi. Onge ng'ama diwuogo, onge ng'ama diywagni. Iywak mana kendi kama intie no. To mago miyo ng'ato nyalo miyo ng'ato bedo matuo. Kendo nitie joma isewinjo ni jaode otho, to after a few days, weeks or months, obendo otho. Matiende ni ngimane can never be the same. Oparo ni koro an achak kure. Yeah. Takweda thoro bedo mang'eny e weche gi nikech ang'o nikech jok dwa ga wuoye daktari. Jok dwa mana kaka ni wacho ok dwa neni gi ng'ato. Ok dwa neni kata gi miyo moro. Nyocha ne watiere kod kes moro machiegni ma ndugu moro jaode no tho. Iwacho sani koro en dweche 8 chikapar nyocha timo arus. Adier nyocha yudo backlash. Aji nyocha odwa goye mang'eny mokalo kod weche gi. Koro ji penjore ga ni kare onego bed ni ng'ato mon kata onego bed ni ng'ato bedo gi kuyo bang' to jahera ni kuom thuolo marom nade kapok ochako paro weche mag bede achiel kata weche mag dok e weche mag hera. Luore, ing'e ni widowhood ok en the same. Ji te ok dhi through the same ok ochal kuom ji te. Wawach ni in gi jaot to osebedo kotuo higni mang'eny. Maybe en gi tuo terminal. Michiedho tineno ka medore ameda, odhi mana komedore. Matiende ni inyalo chako paro early ni maybe adhi bedo widow. Pachi osechako wuoyo kodi. Pachi osechako, matiende ni chako paro ni to koro koyuda abiro bedo nang'o. Ng'at ma kamano opogore gi ng'at ma owuok okinyi odhi tich to kochopo odhiambo to chwore chiege oyudo accident owe instantly. They are very different. Gipogore kabisa. The other thing en ni nitie joma nigi nyithindo, maybe nyithindo tindo, maybe moko nitie gi nyithindo madongo. Opogore malich. Nitie joma onge nyithindo be to say lose spouse. A big difference. Nikech ng'ama nigi nyathi kotemo paro koro ni to abed ga another partner kose gima biro wiye en ni to nyathini dhi paro koda nang'o. Odhi paro ni maybe ni ok ahero wuon gi or maybe abitray wuon gi, adhi chako explain ne nang'o. Nyocha naromo gi mama moro chwore notho. Koro sega bedo koparo ni to abed gi ng'ato kose. Koro chieng' moro obedo gi ng'ato. Ng'ani obiro ot ka nyithindo osenindo, but nyathi ochiewo winjo ka ji wuotho. The next day ne ok onyal face nyathine. Onyisa ng'atni ni kik ichak iduogi. Nikech how do I explain to nyithinda what has happened? So widowhood opogore, ok inyal
keto ji together tiwacho ni after maybe 1 year in ready, no. Luwore gi gik mang'eny. Kata mana family support. Nitie families mar very supportive. Ang'eyo family ma mama notho. To after 1 year nyithindo biro bet gi wuon gi onyiso wuon gi ni gima waneno dwarore ni mondo ibed gi ng'ama mondo ibed gi ng'ama inyalo wuoyogo. Ang'eyo kata church moro Nairobi ka kama pastor okonyo kata jaduong' moro yudo dhako nikech noneno ni this person ok dhi maber. Ber koyudo ng'ato modwaro ne momiye. So luwore gi support mantie be. Mano pogore gi kama kaka e most rural areas. Ka jaodi otho kata ka chiegi otho to ji ok dwa kata sudo buti. Matiende ni kata ka idwa bedo gi relationship, ng'ama dibed go gi relationship onge, gi avoidi. Yeah. So wawacha ni widowhood opogore kuom ng'ato ka ng'ato. Yeah. Opogore kuom ng'ato ka ng'ato, kaeto gima daktari opimonwa kacha ni seche ma ng'ato nitiere kod paro mang'eny, entiere kod dangni mag paro, nitiere tuoche mang'eny mabiro chako donje dende ka Nikech seche ma nitiere kod paro mang'eny ok onind kaka owinjore, seche moko onind kaka owinjore, ibiro yudo ni dende system ne bende ok ti maber. Koro kata tuoche moko mane ok onego bed ni obedo godo ochako bedo godo. Daktari okelo point moro mar loneliness, bedo kendi kisebedo ga king'iyo ni nitiere kod ng'ato minyalo wuoyo godo, minyalo dhawo go, minyalo gogo mbaka. Kang'eyo ka dhawno bende en part mamit ahinya, to kata kamano ing'eni dhawno inyalo nene kanyocho mit kara sama ng'ati oseweyi. Ing'eni yudo ng'ama idhawogo seche moko be ber. You release emotions. It's better than just being lonely. Ionge ng'ama iwuogo. Yeah. Wang'ene gigo kopogore kod akweda kod stigma, kopogore kod kaka inyis nyithindo ni idwa ni mondo mi move on kod weche makamago. Ginang'o gini bende mamiyo ga ji idwa ni mondo mi isudi to kinyal sudi, iwinjo mana kimoko kama intiere ni. Nitie joma waluongo ni therapists kata counselors. Ber mondo i open up. Uwo. To nitie gik matek wacho. For example, ki feel like ni in gi gombo mar timo hera, inyalo yudo ni tek wacho. But open up. About it. Gima waseyudo en ni kata counselors kata mana dakteche be oluoro wacho wechego. Nikech ang'o to une jogo? Nikech stigma. Ikia ni chak nang'o, ikia ni ichak penje ni to in gi sexual feelings kose. So kata mana dakteche wanyisogi ni ka ng'ato biro machuore otho, open up, penje gigi. Nikech waseyudo ni ng'eny ji dwa ni oyudie ng'ama wachogo wechego, but chako tek, chako wuoyo tek. So wuoyo about it gi counselor, gi daktari. Ang'eni kata church nitie counselors be, although seche moko yudo ni ng'ato is not trained, but nitie church leaders ma are trained e weche kabila go be. Wuoyo, opening up, and very important. Nikech kia open up, it is half solved. Wawacho ga ni kinyalo wuoyo what is disturbing you, ise solve a news. Pek machielo bende ma anen kane waikore ne chendo ni, pek machielo bende biro ga ahinya e dier kaka kanisni. Daktari iyudo ni samoro miyo pod en miyo ma pod tin. Joma chuo to thothne aneno ka kimbeko negi kamba matin. Yudo ka ponono ni chiege otho tinyalo yiene mondo mi bang' ndalo moko to yiene mondo mi otim arus kod weche makamago. To joma mine to nitiere ga ratil kata lodi moro miketo negi ma iwacho ni koro ang' irit warruok, nyaki rit warruok. To weche mane wachonwa ka daktari ni ok penyi bende pod nitiere kod feelings nikech dhano opogore. Ere kaka onego bed ni kanisa handle wechegi? Well, otek. Aparo ni magi gik ma seche moko kata leaders ma kanisa kia no solve nang'o, nikech gidwaro a bit of training. Gima nyalo wacho en ni kanisa onego work together gi counselors mondo yud solution ma en individualized. Ng'ato ka ng'ato nigi solution ne ma fite. So kik gi lump ji together to gi condemn gi. Inyocha ni chuori otho, iwuoyo gi ji nadi, oneni kure akiang'o. No, they need to be counseled. So kanisa can support by ensuring ni ng'ama en qualified
wuoyo gi ng'ama obedo bereaved. Mano is very important. Nikech oganda opogore kaito gin gik matimore, dhano bende en dhano ma nitiere kaka dende ringo, nitiere kaka dende operate. Ma kapo nitiere gik moko ma samoro kotimore ne to moro nyalo dhi kod pache, nyalo kelo ni dangni mar paro kod weche makamago. Ere kaka onego bed ni isudo nyime? Is it okay? Bende en gima kare kaka case mane daktari pimonwa cha kaka mamacha nowacho ne ng'ano ni kik ichak iduog ka, to en owuon odwa ni mondo mi obed kod ng'ato machiegni nikech entiere kod nyithindo. Kanye ma kochopo to nyalo wacho ni oyo an bende koro ang'i kaka bedo an owuon, ang'i kaka kelo nyithindo kata kaka kelo family on board mondo mi ngimana odhi nyime yo makare. Kanye kata kochopo kanye ma koro inyalo wacho ni mondo mi chok chir, mondo mi sudi nyime, nikech nyime to ber ka oganda duto te sudo. Ibro nyisa ka ine kata oyo ka waseyudo yweyo, omiyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171, na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Our big dreams start small. And with every hand that lifts, every word that guides, these dreams grow, shaping futures, changing the world. To all the women, you are the wings that make our big dreams fly. Happy International Women's Month from Royal Media Services. Zorabar obed jawasiki kata ka bed ni puodho no ok mare, en obro timo gimoro amora eka mondo en oyud Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415 hash to get ungamo la dhambi. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wawuoyo kuom ji milion 10. Kaito seche mawuoyo kuom ji milion 10 ni iwacho ga ni seche ma gimoro timore ne ng'ato kik ipar ni bor kode ahinya. Samoro nyalo neno ni ng'ato chiege otho bathi kanyo, tineno ka samoro ngimane osudo mapiyo piyo, koro ibedo i-judge mapiyo piyo. Ok ing'eyo ni kiny mari biro chalo nade, kata in ng'ama miyo ineno ka ng'ama miyo moro chwore otho to nitiere kaka koro idwani mondo mi judge, idwani mondo mi ng'ad bura, ikia gima miyo ni kale. Omiyo seche mineno ka gimoro timore ne ng'ato wacho ga pile pile ni ber kidembori nikech makiny ikia. Isewinjo kiwacho ni nyocha dwaga ni chwore otho kara nene koro gi ng'ato. Kata higa pok orumo to sebedo gi ng'ato. I mean, part of the morning grieving, you work.
anything can happen. Feeling mar loneliness no nyalo drive people to anything. Seche moko ng'ato paro ni ka wuoyo gi ng'ato orwa bedo osiep, maybe odhi heal pain man go. So emomiyo nyaka wa support ji psychologically, counseling. Nikech without that, in lonely, iparo watni motho, your body is also acting, really. Kiyudo ng'ama nyalo wuoyo kodi, you move on. Ting'e ni Joluo had an interesting way of solving widowhood, especially kuom joma mon. Ni mi jater. In fact, of late, ni ichulo jater mondo oklensi. Matenda ni in mi mon, I don't know why you need to be cleansed, in dirty, and you are mourning. They have already placed you kamakoro. You are not one of them. You are very... Akweda usedonje. Then idwaro ni jater mondo cleansi. And seche moki fosi kode. Nikech ka ok timo kamano to kinyal kata moso ji. Ok dwa ni idhi. Ok nyal dhi dala ng'ato. Ok nyal dhi od ng'ato. So ji dhi through a lot. The 10 million people more way about in Kenya, especially e pinywa kuom Joluo, gi face a lot of challenges. To ng'ama nyalo wuoyo kodgi e weche ma deep kaka mag sex gi be onge. Yeah. Emomiyo wan ka daktari. Emomiyo wan ka. Mondo mi wawach wechegi. Daktari, kapo nono ni ng'ato jaherane otho, nyalo bedo chuore, nyalo bedo chiege, obro ng'e nade ni koro oikore mar mondo mi ochako donje weche mag hera kendo? So chopo kama iyudo ni in more relieved kiwuoyo gi ng'ato. Okay, feel nitie joma feel guilty, joma feel ni maybe obitray ng'amotho, maybe ng'amotho range kako timo. There is that stage ma everyone would go through and part of mourning. Miparo ni ng'ato ni kodi, you can feel presence ne. Kama intie iparo ni oneni, owinjo gimiwacho, maybe oneno gimiparo. There is that stage. Ma pod ng'ato mourn very affectionately gi osiepne matho. Maybe that stage, it is better to avoid relationship. But with time, you don't need, you are more free. Of course, mourning never ends. Onge chieng' mibro wacho ni koro orumo. But nitie time inyalo bedo more free, ma you don't feel something really bad, ni ng'ato omuli ori wuoyo gi ng'ato wechego. Then inyalo move forward. But also, kind ready to talk about it gi joma idak go. Kind gi nyithindo madongo, or parents, or even parents-in-law. Chopo sama inyalo wuoyo about it openly kodgi. Nyiso gi ni anto kora neno ni ka yudo ng'ato, it is okay. Yeah. So it varies, kaka wawacho cha, it varies, opogore kuom ng'ato ka ng'ato, okochal, onge timeline mwanyalo keto, but chopo that time, iyudo ni you are okay. Nyocha romo gi nyako who is about 38 years now. Chuore notho ka in 28 years, 10 years ago. Poko bedo gi ng'ato, up to now. And now she's feeling no dwaro nyathi, odwa bedo gi ng'ato. 10 years later, nitie ji kamago. Nitie ji ma nyalo feel, again based on kaka tho nobedo, wawacho kaka tho moko biro abrupt. Nitie ng'ama nyalo bedo ready after 1 year. It is all fine. Kik wajudge gi. Yeah. Kik judge. Kik ing'ad bura nikech ionge wuoche no. Rit chieng' moro kichope wuoche no tibi wuo. To kapo kichope, to daktari temo nyisowa ni kik wajudge. Koro kaka case nikech wacheni kod nyiri mang'eny ma iweyo kapod tindo. Inyalo nyisogi nang'o? O hold on kuom higni 10, chopo kama koro dwaro nyathi, a body clock kata age bende dhi, a system mag joma mine bende wang'eyo kaka tiyo, ma chopo kamoro makado thuolo ni kata mar bedo gi nyithindo bende chako dhi piny kod gik ma kamago. So counseling, ma wawacho cha, therapy, and very important. Okay, ne culture mar Africans to go for therapy and counseling. Aparo ni wan waneno ga ni wan wanyalo. Watek. Watek.
So either through these problems on your own or kidwa seek help from professionals, it is good to seek help. Talk it out. Mondine aneni tokoro ani this situation, ji osebedo ka navigate go nango nikech okinie ma the first widow. Wasebedo gi widows mang'eny. So kiweyo gi professional, to nyalo remember cases machal gi mari. Maybe away ka in 30 years. Joma segawe ka gin 30 years, ne gi navigate nade. Ang'o ma gisebedo ka gitimo mondo gi continue gi life. So a counselor nyalo konyi. So I really encourage ni koyudi, don't die in your loneliness. Kikibed isolated e odi, you work throughout, seek help, wuo gi counselor, gi therapist, mondo ichak neno options ma in go. Yeah. Mondo ichak neno options ma intiere godo. Options gi nyalo bedo machal nade, daktari? Nitie joma choose ni anto I will stay single, abiro bedo kama, abiro rito nyithinda maybe, gidalana, ok adwa ng'ama dichuo, or ok adwa dhako. That is fine. Kind your own choice, to in happy about it, more, that is okay. Nitie joma dwa ni obed another marriage. Maybe away kitin kaka mama mwawacho manowe ka 28. Idwa no kendi kendo. You can go into a relationship. But to navigate mano, mondi bed gi relationship maber, may end up gi marriage maber, you need help. Iwacho ni nikeche wase stigmatize joma osiepe gi otho ahinya. Koyudo ng'ata achiel ma chal no here, oringo ng'wech mondo dhi ir ng'ano. Seche moko en ng'ama ok ber. To dwani okwam kanyo. Okwam kanyo nikeche ji osebedo ka push away. Nyise kaka orach, kaka en dati, kaka ang'o. Koro ka nitie ng'ata achiel mo oneno ka chal manyalo here, ng'ani odwa thogo. Now, mano emomiyo wadwa counseling, wadwa support, nikeche it doesn't have to be that one person. Nitie so many people in the world, manyalo bet no heri, you need to know how to get to them. What you need, there are so many people. Nteji mang'eny mokale piny ni. Manyalo bet no heri. Ma kikitweri ka tineno ka weche bende ok dhi maber. Nikech asewinjo ka cases mabende ni kia ng'ato notero ng'ato to nego dhako motero no otendre kod achiel ariyo adek nikech samoro mamani notwere koparo ni makende ng'at ma manyalo here. Moko be mi tuo. You can see maybe ng'ani is a risky person, but he's the only one, koro you go for it. And then you end up with problems moko kendo. So I can assure you, nitie so many people in the world who would go for you if you are a widow or a widower. You just need to know kaka inyalo navigate to get to them. And mana it's the work of the counselor. Kapoko wa ka uyweyo prof, ere kaka ng'ato nego beni navigate nikech wantiere kodi e studio ka miye oganda wa tips kaka ng'ato nyalo navigate, kaka ng'ato nyalo neno ni oyo aneno ka gima an kenda options gi gin limited. Ere kaka ng'ato nyalo navigate? Nitie osiepe mabeyo ma ng'ato nyalo wuoyo go to helpi, konyi, nikech gigi seche moko gitek timo ka in kendi. So ka in achiel kuom wa mama, in go osiepe ni mama ma iwuoyo go mabe, maybe osedhi through this. Some of them kata obedo widows, mobedo married kendo, or obedo or decide ni gin ok gidwa mari kendo. You can make friends, talk to them. Dear social gatherings. Yeah. Kikilori e ot. Ka in ja kanisa, dia kanisa. Ka in e kanisa moro cha, if that is your life, fine. Live your life. It doesn't mean ni okimon, you are mourning, but you are also giving yourself to the world to heal. Nikech healing no an important way. So be out there, talk to people. Nitie joma beyo, nitie joma dhi discourage. Be aware ni nitie joma biro discourage. Mabiro nyisi weche maricho, mabiro stigmatize. Stand strong. Tell them you are a human being, you are not different.
be like kapok ne chwori otho, you are still the same person. Onge gimisatimo marach. In fact, it is just part of life. Mondi lose ngami hero. Yeah. Wantiere kod options ka ni wacho ni ng'ato nyalo yiero mondo mi obed kende odagadaga kako dakno, ng'ato nyalo wacho ni mondo mi odonj e keny machielo kata odonj e relationship machielo, to mondo mi tima nyaka ine kaka inyalo donjo kata kaka inyalo wuok oko, ok ni kama intiere no emilororie, nikech dhano kata oganda ok bi manyi kama intiere, in manyaka ang' iwuog oko, to nyaka ibed mariek ing'ene ni ma to en ng'at manyalo wita kata ma to en ng'at manyalo konya. Ponono ni ng'ato yiero option 2, odwa ni mondo mi odonje relationship kata odwa ni mondo mi obed e achiel gi ng'ato, seneno ng'at ma chunye ohero ma samoro ng'ani bende ohere, ere kaka odwa ni mondo mi ere kaka onyalo handle kata ere kaka onyalo ng'iyo weche mag bede achiel, weche mag sex in a new relationship. Yena mondo mi duok mano kwasika oyueyo bang' thuolo machuok mokalo nyaka Ramogi Ajwang', mano gimoko mathoth kik bai omiyo kik isodi. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai na View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Riwri kodwa tich ang'wen tarik 27 e penj laktar ka osir kod CIC Insurance Group. Wadhi bedo kod jalony John Ochieng' ka okoloni matut kotenore kod tuo mar dang'ni mag paro. Penj laktar kod Ruth Otieno saa 12 odhiambo. Kik bai. Kiket Zoravar obed jawasiki kata ka bed ni puodho nok mare, en obro timo gimoro amora eka mondo en oyud na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811 415# to get ungamo la dhambi. Tich abijni ing'e jothumbewa. Wagoyo mbaka kod Opiyo Bilongo. Mano yudo tiegruok mathoth ewi gwelo gita kod loso wende hera kowuok kuom japuonjre mar thum, Dr. Osito Kale. Koro kabiro dala ka tema yudo Osito Kale, agwele matin to Osito be winjo lweta ne akane athini nyalo gwelo gimoro. Bende omiyowa mopondo moseneno ei thum. Ng'at mane wawero go duol achiel ni ne nitie tuo moro manohonre kuoma Kisiri. Gino ne chanda makata ka donje stage to ne ok anyal wer. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya, tich abich kochakore saa 2 okinyi, kendo inwaye ngeso saa 5 onyango e Ramogi TV. Kik bai. Jumani e chenro mar ohala gi mwandu. Challenges moko machielo en kaka bao okelni
customers dwaro moriere to suppliers moko gikelo mobam moko moriere bao mobam mondo iuse midoge duok pesa cha bedo tabu mach moro bende no ochalo gima liel matin e kitchen marwa koro mae mano mi adhi atimo ang'o adhi abedo kod paro ni no I need to have an insurance mach nyalo wuok sa asaya samoro nyalo bedo matek kionge okumba mar mach mwaluongo ni fire insurance. I would advise any other business owner to go for the CAC insurance cover. Tich ang'wen, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Gikone jatend piny Kenya William Ruto gweyo oko Justin Muturi e lemo mar tend migao ka Edan Duale bende makoro mi migao mar thieth. Kadhiro dhot tano ka dhot tek to kachaka tuomo mar ariyo to bukore dhot odhukore kang'iyo kama onirano koonge kamenyo gi iye kocha taneno ka nyathino liere tol mar dhiang'. Obila no notho mar nyathi ma grade mar 8 mayangore ni ne obambi monegi e kaunti ma Migori. Ikifuatilia ipate kuna makosa pahali sasa hiyo ni mambo ya serikali na makosa ya mtu sasa hiyo sisi hatuwezi ingilia. Nonro dhi nyime wi tho mar rawera moro Nyamira mayangore ni nyorodhi gi anyuolane motho nikech timne mar ywayo nyasore. En fuong'ruok ne ja-Kenya Stephen Munyaho mane omi kum mar tho e piny mar Saudi Arabia. Riwruog oganda jo-Islam ochulo ne fuai mar siling milion 129. Wapene wacho. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu. Waseya online nyaka Ramogi ajwang' mondo mi kaitere kod penjo moro amora madiher penjo prof beda thuolo mondo mi penji nikech weche mag pando gigi weche mag akweda weche mag ok nidwa ni mondo mi owuoe ema ang' kelo chandruok mopogore opogore. Daktari kane pok wadhi yoyo ne wang'iyo kacha kaka ng'ato onego beni handle kata kapo ni ng'ato donjo option 2 ne wantiere kod options 2 iamua ni bet kamano kata iamua ni idonjo e relationship machielo. Ere kaka ng'ato onego beni handle weche mag bede achiel kata weche mag timo hera gi partner manyien. To kapok iduoka mano jena mondo mi akawie simu. Hello, penj laktar. Naitwa Christine. Macheni Christine? Sasa mimi bwana wangu alikuwa nikiwa 25 years. Na nikapatana na mwingine. Sasa wakati nilipatana na hiyo mwingine, wakati alinipeleka kwao hiyo kitu ilianza kunisumbua akili. Sababu nilikuwa naona tu ni kama nimefanya makosa. Sasa saa hii ninaona ni kama hiyo kitu iliniaffect, niko mgonjwa, ni kama hiyo damu paro. Sasa sijui sababu ninachoka, naumwa na kichwa, appetite ninakosa. Sasa sijui naweza saidiwa aje. Iwinjo gima wawacho ni seche moko iparo ni kidonje relationship Titimo makosa. Itimo richo. Maybe ng'ani pod neni. That is mano gima Christine did through. Matiende ni poko let go. Poko let go jaode manotho. Pod en stuck there. To seche moko timore nikech culture wabe. Liel ni kanyo inyisi pile ni ng'ano neni entie. So kidhi midwaro ng'ato moro to mano koro psychological torture. Ibedo tortured psychologically. Atimora nadi to koro awe ng'ani to nosetho onena. Inyalo kata nyisi no ywak. Ywak ni weye. So mago miyo ng'ato bedo gi torture mentally. Mar paro. Christine should see a counselor. Mondo helpe okonye mondo okal through that morning period. Makuna mana kanyo daktari akawie simbi Eugene mondo mwaduogi ni Christine. Eugene, hello, penj laktar. Hello. Machiegni Eugene. Jirana bende ng'ato ne opimo na. So naonge duoko pero kaona neno karakta ubache jirana. Ema bagombo na winjie maber kanyo oeleza na maber adi. Ang'o mano timore ni Eugene?
Yani ng'ato nopimo na gino to kaka ne awach ne tek. Ang'ono? Nopimo nini odwani obed gi ng'ato to kaka ni wach ne tek. Emo wachere kod Prof Studio makema kakanyo kiki studio jina. Ng'ato ne kaka ni wacho ni wuo to koro ng'ato dhi wuoyo kode te no kia gimonyis ng'ano. Mami wacho ni counselor. Counselor kind very important. Wuoyo is good. In fact, no wuoyo gi Eugene mano is very good. Notimo maber. Gima ne Eugene dotimo, dokonye mondo koro yud professional counselor, mondo konye on navigating ma wawacho cha. Iyudori e situation ni. Inyalo wuokie nade mondo ngima ni odhi mbele. Counselor me those options. Ging'eyo joma osebedo gi shida kamari, ma age mates ni, mani situation kamari, kaka gisega wuok e situations go magibedo mamor kendo. Koro wuoyo gi ji is okay. Kowuok kodi ka ok in counselor in that area, inyalo konyo osiepni mondo yud ng'ama nyalo counsel. Wadogir Christine, ne wacho kacha weche maga mondo mi okonye, wach moro minyiso ng'ato ni oneni, oyuak kod weche makamano. Christine nowe ka jagni 25 Prof. Christine, so owacho ni 5 years ago. Mano has been very long. Apparently maybe any family ma is very traditional ma ing'eyo kaka families moko gin ga. Ma ina widow, in kanyo, in widow forever. Otemo breakthrough, but aneno ka nitie difficulty. Nikech maybe the culture gi situation mosebede gi gik mosebed kinyise. Onyise ni you are there. You are married. In Chiliel. You cannot betray Ngamosethoni. You have to be there. Now, Christian can move ahead. Yena mo nikech gama koro ne ok ber na ahinya, ok onyal chiemo, wiye sik bare, otuo, teneni ngimane dhi kadhi piny makoko tang' to nyalo poko gamo tuoche moko monyalo kata wito ngimane mochako we nyathi kata nyithindo. Antere kod Rafael to onge kod penjo e wi twak ma wantiere godo, kata kamano wabo winji. Rafael, halo? Halo, Jajimo. Machiegni Rafael. Penjo ane. Dhako ma janyiego del. Ma janyiego. Bende daktari no nyalo thiedho nikech an weche mag hera go pok awinjo kama osombogie. To be nitie osiptal mothiedhe weche mag hera go. Nyako ma janyiego. Ok mano wabiro wuoyo e wi nyiego another day. Apa ni mano wabiro wuoyo odiechieng' machielo kata en nyiego yang'o nikech samoro nyalo bedo ni en nyiego no kodwa ni kend nyieke mano and justified. Of course nyiego nyalo bedo tuo. Pathological jealousy kaka waluonge. Ichiedhe nyiego nyalo bedo tuo. But another day. Mano makama kaka e penj laktar wabiro ng'iyo weche mag thiedho nyiego nikech daktari wacho ni en tuo. Ne wang'iyo kaka ng'ato kosedonjo e relationship manyien, gigo monego bed ni otimo kata kaka onyalo handle relationship manyien tok tho mar jaherane. Yeah, bedo self aware. Okay. Moses, hello? Hello. Machiegni Moses. Madam bana nindo waniago. Hello? Wawinji. So gino chanda kata sani gimwacho nairo kama naduogo otati to ginaido kadhi mbele. Sama mi god me abedo gi stress sana. Sasa naduogo e ot anene. Kaka nyalo yani gino kaka picha na nyarume wang'a otama. Kaya gombo daktari okonya mondo mi ane no ya gi nyathi matin sani 1 year 4 months. So nyathi no kanyo dalili sana to tonge sida lakini picha ya odo dalili maria. Kamara malama wuothe anena yani pacha peni kuom 1 year nyaka sani. So affect sana. Ora konya daktari mondo kuje to nyalo konya. Mondo kane aka nyalo move on. In kanye Moses? An Kisumu. In Kisumu That dala ni Migori to Karungu. Ero kama na nyane yudo twak. Ero kama no ni Moses yudo twak, owatich yudo ka cheno ni dhi nyime jaode no to higa achiel mokalo. Kamora mora mowuothe oneno mana jaode
sani odoke out entiere kod stress kako timre onge konyna Moses daktari. Yeah, Moses did through a very normal process. Nitie period ma ifeel kamano. Nitie period podomon and it will take time. So mano is a very normal feeling. Onego ng'e ni mano is expected. To gima wawacho ni maybe ka nitie ng'ama nyalo wuoyo go. Jahocho. Counselor iluongo ni jahocho gi dholuo. Yes. Yeah, someone to talk to about gima feel. Ineno kako wuoyo no. Gima feel no. If we were together mwa wuoyo mo seche ma paro go biro ne. It is a reflection Hera manen go gi chiege. And that is normal. Mano en very normal. Koro konyalo yudo counselor makonye navigate this difficult period. It will go with time. Yeah, but of course morning to enga forever. Moses, iwinjo gima professor wacho ni temi yud ng'at ma inyalo wuoyo godo. Kata kamano bong'eyo gigo ma ng'ato bende nyalo timo kaka Moses e ot ka mondo mi okonye owuog ka ma in fact I yena ka usimbo Benta mondi ka pokolana. Okay. Benta, hello, penji laktar. Hello. Machigni Benta. Hello, awinji. Wawinji wan bende. Apenjo ni ya. An bende jaoda noto higni 3 mokalo. To an gi higni 55. To awinjo ka jomoko wacho ni nitiere kaka nyaka bedie relationship. To me, I don't feel like. Koro. Gi pusha na kora nena ka yani aonge gi kwe mnaga kuwacho no. Koro anyalo timo nang'o? Erokamano ahinya. Emomiyo wantiere kod chenro mar penj laktar, emomiyo wantiere kod professor e studio. Yena dog chien ir osiepwa mantiere Kisumu iluongo ni Moses. Ang'o gini monego beno time ot ka? Ang'o gini monego beno timo seche modhi tich mondo mi okonye oduogi ni piny nikech wanyalo rito ni onyalo kawo dakika matin to apoko kawo kata higni 10 ka ena ka higni 20 ka ena ka ma kendo koro ngimane rochre ma ok dewa dwar. Akiani onyalo yudo support group kure. Support group nyalo bedo jimosedhi, onyalo bedo kaka e community kata kanisa nigatie group mar jomosedhi through such. Minyalo bedo part of. Mawuotho kodi during difficult time ni. Or onyalo bedo siep or relative mosebedo through this problem. Onyalo bedo one person, onyalo bedo more than one person. It helps a lot. Wuotho gi ng'ama wuotho wuodhno. Gi counselor ma wawacho cha be. So support group and very important. To I hope ni ode kanyo okodak kende. In Giji. I hope ni en Giji modak go. Ko onge go, that would be very good. Owacho ni en gi nyathi matin. Yes. Akiani ng'ama en goyo ot kama be konye rango nyathini. Nitie period ma just bedo gi ji around you helps a lot. Bedo gi ji around you. Ma remind ni life continues. We are here for you. Ng'ama odhi to osedhi. Ihere. Obe oheri. So we can mourn with you. It will be fine. That reassurance and very important. Kora hope ni an gi ji around him. Ko onge go to temo bedi gi ji. Kati daktari bedo ga gi gik moko kaka pichni e ot te samoro idoni ne isiki ne videos kata pichni manugo kode. Golo gigi bende nyalo konyo koso. Nitie joma koneno gigo to the memories come back quite a bit. To gibedo overwhelmed. Matiende ne ok ginyal manage control emotions gi and so on. Ji opogore. Nitie joma koneno mago, they get peace. And they say, yeah, we were together, it ended. And you are there, I am here, it is fine. So luore, nitie joma ok nyal, nitie joma it helps, nitie joma it does not help. Nitie penjo mi penjo which is related to that. Nitie joma
kata bedroom giketo pichego, girango gi all the time. Maybe yudo a new partner. You need now to be strong enough to say, okay, I need to move. Remove gigi a bedroom. Nikech koro an gi someone new. Nitie joma koyudo new partner, they want to equate. Gidwa ni gipime gi jaherane manodhi. Ofil ni koro ng'ani oduogo. You need to let go. Let go and start a new life. Tang'eno tek. Wuoyo yot, but time ok yot. So, pichni go, videos ang'o, they help sometimes. Nitie joma ok nyal watch gi, it is fine. Ka ok gikonyi, put them aside. Keep gi library ni one day, many years later, inyalo dok neno gi. Kineno gi ti ibedo gi peace, fine. You can watch them. But kiyudo partner manyien, try to keep them aside. Kiyudo partner manyien, try to keep them aside. Okang'eyo ni ka partner manyien oneno gi kato, partner manyien bro ringo, so keep gi aside, mondo mibed gi peace gi partner manyien ni, keep gi aside, mondo onyalo mi difficult feelings. Ikia kaka handle ng'atni. Ikia kaka handle ng'ama nie pichani. Daktari, wach mogik ma inyalo weyo wagodo odiochieng' ma kawuono kod kama inyalo yudie. Aparo ni wase wuoyo, but pok wamiyo ji all the solutions. Wach tho gi grieving, gi sex, gi intimacy en a very difficult area. Ji mang'eny iwinjo, wawacho ni 10 million, iwinjo simo ma wan go gi. Ji mang'eny face gigi. So the best thing, nitie professionals, psychologists, counselors, moko nie church, moko yude hospital. Seek help. Kik ibed e ot, I grieve, I suffer on your own, ibed gi mental health problems. Yeah, anatiyo ni Amref International University. Ka ng'ato dwa wuoyo koda, nitie ga clinic manene ji, ginyalo goyo simu 0746 028 088. Gidholuo iwacho ni 074 4 6 028 Yes. Erokamano nya prof, ageno ni odiochieng' machielo kwa gweli kendo ibiro duogo wago mbaka kotenore kod wechegi. Erokamano. Many kony, kik iling godo kendi to ihinyori. Dhano bende opogore. Wach maduong' bende ni kik ing'ad ne nyawadu bura nikech del opogore, dhano opogore, kaka ng'ato dak bende opogore kuom ji duto. Tene profesa, erokamano nya Professor Sura, ne jowa manochung' ne weche mag picha kachiel kod taya nyaka duol, erokamano mang'eny. Ne director na, erokamano nya Alex Obado kachiel kod producer na Papecho Koth, erokamano mathoth. Ne Jahera mar chenro ni kete manaka nikech kawa wacho ni ngima, ani luonga ni Ruth Otieno, oriti masane. Penj laktar ka okelni gi Sensodyne. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.